Joma thoth pod luonge ni en katiba manyien. Kata kamano, en higni 15 ma koro sani otieko kochopo odiechieng' ma kiny. Ber mage, okenge mage, both mage, singo mage ma osechopo. Bende osenyuolo olemo mane jogo mane okedone kata jok manolose manodoyo iye ne geto mar chopo. Koso nitiere ohinga moko mosebetie. To ohinga gi ikelo gi gang'o? Ere kaka inyalo geng'o ohinga machal kod mago mondo gima nomiyo oganda jo Kenya owuok gi sironyo mar goyo ombulu ne katiba ni ochopo kare? Bende osekelo duoko madwarore ne jopiny? Nyakwar Ramogi gin gik mwadwa medo mwadwa doyo ka kawuono wan kod Oliver Waindi ma en jata tije mar riwruok mar Uraia Trust. Watudre kode achiel kachiel e yor mbui mondo wago kode mbaka wang'e ni to katiba higni 15 gin ang'o gini. Jathum moro nowero ni is there anything to smile about? Mano penjo manitie ni be nitiere gima nyalo kelo buonjo e land wang' japiny? Koso nitiere kuond moko ma pod ombekni mowinjo bed ni irido. Omiyo Uraia Trust en achiel kuom riwruoge ma osebedo ka ng'iyo ahinya kaka katiba ma 2010 osebedo ka tayo tijene kata konyo e tayo okenge mopogore opogore, migepe mopogore opogore kod chenro gi weche mopogore opogore ei Kenya ka. Machiegni ahinya Jaduong' Oliver Waindi, amor ahinya kiyudo thuolo mar tudori kodwa e lor e lo mbui kata yor mbui tinendene kendo puoch gi pak kiyiero Ramogi TV mondo inyise oganda nyikwa Ramogi Ajwang' ni to e higni 15 gi ang'o gini ma inyalo wachie. Ma en katiba ma jomoko pod wacho ni en katiba manyien, Jaduong' Oliver. To king'iyo higni 15, nyathi ma ja higni 15 en koro odong' gi ndalo matin kende to okawo opande mondo obed ng'ama ng'ongo. E higni 15 gi inyalo wacho ang'o kuom katiba? Mokwongo kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' ka wachako twak mar duol kawuono ni. Yes, amoso anyuola wa te kendo aduoko erokamano kuom rwaka e duol ma kawuono. Apa ni en odiochieng' makende kabisa nikech kiny kendo wan gi higni 15 nyaka ne warwak chike manyien, pend chike manyien mane wakelo higa mar 2010. Koro amor nikech an be adwa wacho ariyo adek moko kaluwore gi tich mwatimo to gi neno mwaseneno go Kenya ka ni ang'o ma waseyudo kuom higni 15 mwaseneno gi to duoko mane mwaseyudo kuom chik pende mane wakelo Kenya kaeri higni 15 mokadho. Koro amor to anyalo wacho ni waseyudo duoko mopogore opogore. Ng'enyne en ber nikech Kenya masani opogore gi Kenya mane wadonge kane wan gi katiba moro machon cha mane nyalo duto gi ofise duto ne nie bwo telo mar ng'at achiel. To sani koro bet opogore opogore kendo omiyo waseyudo pogruok mang'eny Kenya ka kinyalo ng'iyo gi chien kuma nwaye kuchocho. Koro wan gi mang'eny mwanyalo yudo mwanyalo wacho ni waseyudo duoko maber. To kata kamano be wantiere gi ng'ikruok mang'eny mwaseneno ma an gadieri ni in the course of it mwadwa wacho kawuono dhi bedo ma clear ni to en ang'o mosekelo ng'ingruok e katiba mwadwa loseni. Koro amor kwanyalo go mbaka no gi anyuolawa. Erokamano mang'eny. Machiegni ahinya, erokamano ahinya Oliver. Penjo